Machigni kendo nyakoromogi jotelo masiro lwedo sirikal mar Manywanda kata broad-based government kotene kod speaker mar Senate mano Amason Kingi omedo seyo mokalo kweth makwedo sirikal magikoni onge agenda manyalo tero piny Kenya nyime kaluwore gi kit siasa mag dhoudi magigoyo. Gikoni kweth makwedo sirikal tesre mondo kone jo Kenya agenda magin-go ma ok siko goya goya siasa mag akwede mag dhoudi kod mar one term. Kane gilose laptuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay e kinde chenro mar choko omenda mar gero kar kano buge kod timo nonro mar Mama Aida Odinga manitie e skund nyiri mogandi e kar chud bura ma Homa Bay Town, jotelo masiro sirikal mar Manywanda kata broad-based government ne omedo seyo mokalo kweth makwedo sirikal magikonigo kod ajenda malong'o madewache manyalo tero piny Kenya nyime. Ka otelo kod speaker mar Senate Amason Kingi gikoni kweth makwedo sirikal onge kama nyalo tere oganda jo Kenya kaluwore gi siasa mag dhoudi magisebedo kagigoyo. Baba na Rais William Ruto is their quest to bring the country together. While other people are preaching tribalism, while tribal chiefs are coming together, we have two nationalists coming together. That is the difference between these two sides. Gikone gibro medo siro motegno jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga magiwacho ni oseketo lwasi makare pachoka nyaka ne chuge sirikal mar Manywanda. Mimi nauliza watu ya Homa Bay, nyinyi ni wa Kenya ama wa kabila? Nyinyi ni wa Kenya? Nyinyi mnaambiaje wa kabila waende wasiende? If you see the cultural programs, the roadmap towards revamping agriculture in this country, utaipata ndani ya Kenya Kwanza ya Mheshimiwa William Ruto. You'll get the same thing in the Raila Odinga manifesto. And therefore, when these people came together, expect fireworks in terms of rebuilding the economy of this country. Jatend kweth manoke od bura mamalo Junet Mohamed mabende noyoro e kinde nyasino ne okone oganda jo Kenya mondo kik chik itgi e kit siasa ma jarup jatend piny machon Rigathi Gachagua goyo ka okone Gachagua kod Lange goyo mana siasa mag akwede mag dhoudi mok nyalo konyo oganda jo Kenya. Wamesahau vile walikuwa wanaongea wakati walikuwa kwa serikali. Wengine walikuwa wanaenda kwa ofisi saa 11 asubuhi kabla jogoo ya pili hajawika kuja kupambana na sisi huko Nairobi, ati sisi ni watu wa maandamano, sisi ni watu wa fujo, sisi ni watu wa kuongoa reli. Sasa tunangoja yeye afanye hiyo kazi. Fanya hiyo kazi ndugu yangu. Hiyo kazi pia ni kazi muhimu sana katika nchi yetu. Bende jakom ODM Kenya mangima Gladys Wanga ne okoni jiro te madundo mibiro bagi tarik 27 dwe mar 11 higani sirikal mar Manywanda biro kawe kombete maonge kom kata achiel makweth makwedo biro yudo. Sisi tunataka kusema ya kwamba hii by-election yote ambayo itafanywa hapa katika nchi ya Kenya, kuna ile by-election ya Malava, kuna ile by-election ya Banisa, kuna ile ya Magarini, kuna hii ya Kasipul, kuna ile ya Ugunja, kuna ile ya Mbere North, kuna hii ingine iko Baringo. Hii timu yetu ya broad-based tunajipanga na tunajiunda, tutachukua hizo viti zote 100%. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.